biro chiwo. Kawadhi nyime ni siasa mar telo e gwenge medo mienje wach laro kom mar ODM e kaunti ma Homa Bay bang' moko kuom MCAs gi jotend ODM e gwenge mag Rachuonyo wuok oko ka siro jaod bura ma Kasipul ong'odo were e lemono. Jotelogo wacho ni lemono onego dhi ne oganda jo Rachuonyo. Ali Abich kod mathoth. Wach laro lemo mar jakom duond bura mar ODM e kaunti ma Homa Bay chal ka gima pod ok bi kwe nyaka chieng' moro tend duond bura no go lendo e wi ng'ama koro kawo komno man bang' ka moko kuom MCAs gi jokanyo mag ODM ma uke kunde chung'ute buche adek maloso gwenge mag Rachuonyo kama oting'o kar chund bura ma Kasipul, Kabondo Kasipul kod mano ma Rachuonyo wuok oko motegno ka siro jad bura ma Kasipul ong'ondo were mondo kawo komno. Spika od bura mar kaunti ma Homa Bay Julius Gaya mane otelo ne kwethno wacho ni komno onego dhi ne gwenge mag Rachuonyo kendo gisiro motegno ng'ondo were mondo kaw lemono ka giwacho ne gwenge mag Milambo kama oting'o kar chund bura mar Angwe, Homa Bay Town, kar chund bura man Ndhewa, Suba North kod Suba South ni kod lemo mopogore madito mage mako. Governor Milambo, chairperson, national chairperson ma party Milambo, minister man in charge of treasury Milambo, whip mar minority Milambo, wan kar Rachuonyo wakone ne wangi secretary awagomo ni kaber ka pok bedo ber kaka jo Rachuonyo wa promote secretary mane o move party mane tiyo ga diswanga maber ni Mheshimiwa Were Ong'ondo Jakowaro mondo bed the chairman mar county ko gik sapok to nego be ni regional balance nyaka bedi awakwayo gi muolo kwaneno kaka Secretary General men Mheshimiwa Were osetiyo ka achiel gi governor kane giriembo weche party e county ka gik moko ne perfect omiyo wakwayo gi muolo ni mondo kaw Mheshimiwa Were ogol oa secretary mondo bed jakom mar chama mar ODM mar county ni. Jokanyo mag ODM go mane oloso romo mane gibedo gi apis ODM mantie ka chud bura ma Kasipul wacho ni ong'ondo were osechung' motegno kod duond burano kendo mae thuolo maber monyalo tiyogo mar medo tego duond burano e county. Joma jo Milambo umbende unena nena kikubed nyang'ande wakwayo uni weuru mondo kom modong' mathinno mar chama mar county wayie wamisa Charles Ong'ondo Were. Ene ng'ama king'iyo kibire constituency mare tibiro yudo ka oketo jochama moriere kabisa. And then a party activities obed grassroots mobilization mondo ji register chama Ong'ondo osebedo kane mbele i jogi. Osewuotho gi jo party kamora mora mwadhiye ene mwanene to jomo biro sani madwaro kom adwa nyisou nyocho kwaneu. Gwenge mag Rachuonyo sani koni kod ji adek malaro le machielno bang' ka jaod bura mar kaunti ma Homa Bay Joyce Osogo gi jaod bura ma Rachuonyo Adipo Kuome bende ne osenyiso dwaro margi ne komno. Moko kuom jokanyo mag ODM e kar chund bura ma Rachuonyo bende oramo ni jaod bura margi Adipo Kuome ema koro romo kod lemono kaluwore gi chung' motegno mosebedo ga duond burano. Ni Homa Bay County odong' nono kama ne nyawang'ayo rito ng'ama jaratiro kendo motegno kendo majachir en mana Honorable Adipo Wuono Kuome. Awakwayi baba ni kiyie senwa Adipo Wuono Kuome mondo bednwa jakom ma Homa Bay County. Nyaka no chak tich wanyalo paro historia mar Rachuonyo ne en lweny ne en chadhruok gi bede to jaduong' mosebedo ka nyaka no yud gini weche ge oyuo mos onyalo luongo ji en gi branch ma bendo tegno nikech okale puonj mare puonj molony kwenie Rachuonyo. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.